ben genuine tije onge usuro bembowa. Ywak ma giywago to en genuine. Ywak ma nyithindo giywago to en genuine. Adier tich onge Kenya. To tich mwa onge no wanyalo lose nang'o. Ya? Ka koro mantie gima sani waketho. Ni neno ka imuko biashara, imuko supermarket. Supermarket mimuko donge ji obed employed. Donge ji tiyo kanyo. Sama koro muke ma ok otin kech mondo gere bro kawa a long time. Iwinjo nikech ng'ama yuno halano odhi yudo pesa kanye mondo ogero giro to kata kodwa yude kata kane en gi insurance ok bi chule kiny. Insurance nyaka bi non mang'i ni to claim ni ben claim inyalo chul. It will take months. Sama okawo kata 2 3 4 months no tiende ni joma ne tiyo kanyo koro ni oko nyithind gi ok dhi school ok nya chulo rents gin jobless. Koro wakonyo koso waketho. Koro gin bende yumi wacho ni gin e problem. Kama nitie gima giketho to still giclaim ni gidwaro moko. Donga paro ni gima ber onego maintain maingo e kidwar machielo. To ka koro maingo ni bende ketho then idwa dhi kanye. Emomiyo nyaka ji bet piny mawuo. Okay. Giywak ni tije momegi gin mana mag affordable housing ni wan koro tije lwedo go ma president siko taonwa kinde ka kinde. Ok ing'eyo ni charga gima gimbe giyiero tich koso nang'o. Mokwongo giyiero tich to bende kata ka waweyo mano Victor. Ka in gi problem nyaka ing'i short term solution kichako ng'iyo long term. Kilware bur ikwongo ng'iyo kaka inyalo wuok e burno king'iyo kaka ibro dino burno mondo ng'at machielo ket chak dimang'o chak donje. Ok inyal wacho ni kwongo dino bur mondi ka in e bur. You can't do that. Nyaka ikwongo iwuoge e burni mokwongo. Kisewuok to wacho ni burni en dangerous, orach, onyalo hinyo ng'ato. Koro ere kaka deal kode. Inyalo wacho no okay, koro wadoga dine chuth kata gere gimoro mondo ume. Koro miyo nyithindo gi nyaka wadwar ni to immediate yo mapiyo monyalo konyo gigo en mane eko wang'e ni long term manyalo bedo solution mar problem ni gini en mane. Emomiyo kata mana matindo mosebiro go ok gin gik maricho ginyalo konyorego nikech mano omiyo kata wan kane wadongo Victor kane pok ibedo kata japuonj pok iyudo tich donge ni ji go amali idhi puro ne ji idhi gedo ne ji to in a professional. Tiene ni mano short term en gima nyalo pidhi kawuono eka kinyedwar tich mibro ndiki mar puonj mabro konyi nyaka chieng' itho. Yes.